Bad migao mochune teko mar Nuklia pachoka Nuklia osingone jodak ma kaunti ma Siaya ni onge midhiero moro amora mar ngima dhano kata tuoche magedo mar dag teko sitimano ero michano gere gwenge malenye e sub kaunti ma Bondo dhi kelo ne jopiny. Nuklia lero ni dag teko mar Nuklia no idhi losi e lony manyasani okang' madhi geng'o midhiero moro amora ne jopiny e gwengego. Jotelo wuok oko e kaunti ma Siaya kata kamano onyiso Nuklia mondo mi jopiny puonj makare e wi chenro no. E okenge mar tieko luoro mosebetie e kind jodak ma Siaya e wi midhiero mag ngima dhano motenore kod gedo mar dag stima mar Nuklia e gwenge mag lenye sub kaunti ma Bondo, Nuklia ogolo dwondgi mar miyo jopiny geno. Bad migao mar Nuklia wacho ni onge midhiero moro amora mar ngima dhano ma gedo mar dag stima mar Nuklia dhi kelo ne jodak ma Siaya kaluwore kod lony manyasani magichano tiyogo. Kenya is going for the state of the art. Generation 4+ is what we are considering in our nuclear technology analysis. And that is what we will recommend for our country because it has very enhanced safety features. Let us not emphasize more on the negative than the positive aspect of the nuclear power. Enyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne teko motelne kod Dr. Oburu Oginga, midusa mag Nuklia yango ne gitimo nonro malong'o motelo ne yango gwenge mag lenye sub county ma Bondo kama onego chakie chenro no. Again, there are three critical aspects that you consider when you are siting a nuclear power plant, and one of it is seismology, which is earthquake prone. The other one is volcanicity. Any area around a volcano is then removed from consideration because of the safety aspect. Jotelo mauke e county ma Siaya okwayo Nuklia mondo tim romo kod jopiny mar miyo gi puonj e wi chenro makamano. Public participation is important, but it is important to also explain to them exactly what happens, like the issue of which scare people, because it will affect their attitude. I am concerned at the manner in which this project is proceeding. This kind of initiative requires extensive public participation. Extensive. To date, 1 year later, I have only received one invite for one meeting. Jaod bura ma Bondo Gideon Ochanda mane loso e kindeno ne okwayo serikal mondo mi Nuklia omenda moromo mar tieko chenro makamano. We need to help these people move a little bit faster. Already I know they have an idea in terms of the kind of technology they are preferring. If that can be sorted out, some of these things can fund themselves. He has appealed to you, the other hats that you wear, you could use those hats to be able to get the executive to work with us so that we decide the technology. Pea wacho ni gedo mar dak makamano dhi duoko piny nengo stima e kaunti ma Siaya, ndiko rowere maromo 12,000 tije kaachiel gi chwalo chenro mag dongruok. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ng'eto e wi kapo ni biro chungo chenro ma chudo joma noyudo lal mopogore e kinde ng'anyo ma higa 2024